Kanyo kaka Oscar Loso wacho kanyo ni nyalo bedo ni ODM oluoro o chako kochiwo ranyisi kanyo ni e ot ma ine wuon ot ok winjo be ni goyo mesa eka kori wach ni ane wuon od ni nyalo bedo ni ODM oluor mane gimo miyo Dr. Buro Gingo wuoko ko wacho ni onge duon bura mora manyalo monyo ODM. Kennedy erokamano nyamera Joyce adwa kawe kuma wadwa Oscar cha owego no daer mana wacho ni ei marriage ka ji nitiere kata mana e ot kanyo mana como wacho ni ok onego bende go mesa kaka dichuo lakini nyaka iket the authority the stand manyiso ni you are the father for that house and you are the head mano kata mumo nyiso ni the man is the head of the house koro bedo ni ODM goyo mesa gitemo mana nyiso jowetegi ma our partner UDA kaluore kech UDA manyo kongo moko mach nye gimoko kaluore gi spokesman margi emomiyo koro ODM go koko koro emomiyo ODM ginyiso oyo kikupar ni wambe waluora ahinya nyakubed kungeni wan wende wantiere kendo one party maduong' ma the largest party in Kenya koro omiyo ma nyalo kelo koko to ok dawang awachi ni koko ni kuma koko nitiere ka ji obedo piny kata ot kiso sana gi dhako nyakubed piny ji ariyo mune ni to odwa ni dang walos weche machindo inade mondo kik nyithindo ne ni odni nyithindo kik bed gi wasiwasi kuma gichako ni aparo ni gichako kuma ber nikech nyuasa winjo ka chien kucho ne jatelo moro no wacho senator moro no wacho mabe ok adwa luongo nyinge no wacho ni kwa negotiate from presidency kik wawuoy presidency giwenwa kombe mamoko to mano ok negotiation mano nyiso ni koro wan koro gikonyowa to wan emonego beni wakonyogi nikech wan emwadwa duoko gi e telo mar ariyo koro an kaka Ken Odondi wacho ni kwachako negotiation wachako from the presidency manyiso ni ka UDA kao president wakao deputy kanye kuma negotiation onego chakre kabire wach zoning e wach zoning ka to adwa wacho ni mana kuma wadwa Oscar wache koni okane gimomiyo jogewa ma jo ODM luoro wach zoning paro ni party ka party ni en strong grassroots kaka ODM en strong the best thing ni en kasani nyamera Joyce gi Oscar one party mar ODM to wadhi nomination to team nomination ma fair ma Joyce yombowa gima biro mono jopiny mano yieri mano miyo ni yombo Oscar gi Ken Odondi duogo yieri kichungi ja UDA onge en ni gima kelo luoro ne joge wagi wach zoning momiyo ineno gi fight ne zoning en ni kit chwech mano chwe wago party wagi chwech mano chwe go party marat nitiere gimilo ni corruption Oscar oyombo Ken Odondi to ok dwa mi Oscar certificate idwa mi Ken Odondi ni to Ken Odondi no tirango e party iwinjo koro kwasagolo gino anyalo duoki chien kucho 2017 it was 2017 nomination mar Jubilee notimore to nomination notimore marach mane giketho nomination mano chuno jatend piny ndalo no nen Uhuru Kenyatta nokawo deputy mare man William Samoei Ruto ema no dhi Jubilee House mobedo kochungne election mar nomination and nomination manotimore mafair nomiyo Jubilee jatend piny makoro sani man William Ruto noyudo the majority mang'eny kendo wabunge manobiro mang'eny ne winje kabisa nikech nokorango vigogo mag siasa nowacho ni kaka Ken Odondi oyombo omi Ken Odondi ok dwa ng'eni to Ken nigi title mane to party wagi wan gi gimoro ni title ma gima chandowa to ma gima wawuoye pile ka pile ni Dr. Oburu Odinga en the head mar party nikech kata Raila Odinga kane negotiate gi chama mamoko no negotiate as an individual below the party the problem mar ODM everybody dwano dhi negotiation table Oburu take charge mondo negotiate as a party leader not ni idwa kel odwa kao mara chair party chair odhige negotiation ki ngato ka ngato nigi interest mare otem gini as a party leader kaka an head of the family an head of the house kaka ngama dichuo koro owe keto ji ni negotiation gi magi dhi gi Ruto ni odwa kao ji mang'eny
official ne odhi gi negotiation ng'ato ka ng'ato biro dhi gi interest mare kacha to kanye minyalo ywaye ken Odondi chien tiko ni in koro wabiro timo ni kama in dhi adhiya kaka wadwaro koro dhi individual asoburu dinga ma wamiyo mantle mar lead wa asa patrol marwa mar ODM kaka Raila ne timi gima kelo koko mang'eny gi Oburu Dinga poko take charge as a party leader. Unje beno take charge nade mondo ji owinje aneni ero koro otero ODM. Tenda ni take charge odhi kuom William Ruto. Iwinjo to bed piny. To giwacho ni magi gik mwadwaro kaka ODM. To Ruto bonyise ni magi kaka wan UDA magi gik mwatimore nade. Abo interject matin kene. Awi winje kama idhi eno to ginene pacha ado pogre matin. Any aparo ni kawadhi history William Ruto nowacho ni ODM was wajipange kwanza make your house in order to